Odhiambo. Sechegi nengo ngima ni malo kendo midhiero mathoth pod okwako pacho kae. Koro chuno Jokenya mondo mi uti kata Jokenya mamoko mondo mi uti gi shillings 50 odiochieng' kodiochieng' neno ni giyudo kaka ginyalo chiemo. Penyo en ni bende en yo makare mar chiemo. Duonda achiel kuom jopiny mabende tiyo kod shillings 50 chamo mtura odiochieng' kodiochieng' mabende owacho ni mano chiembe mapile kapile. Unaweza tu piti hivi ukule mtura ya chwani ama upige chapo ya chwani, unaona. So siku hizi chakula ya chwani ziko si yategemea tu unapata wapi. Katodoko ni mano en chiemo mabende japinyno nyalo chamo odiochieng' kodiochieng'. Jalonye weche mag chiemo makare to wacho ni mano ken yo makare mar chiemo. And some of the common health risks that can result out of this, they include the malnutrition, and this is due to inadequate protein and calorie intake. It can cause both undernutrition and micronutrient deficiencies, weakened immunity, and due to lack of essential nutrients like the zinc, the vitamin C, and the iron, they leave the body prone to infections. Mane mabedo kelo wae giko maga weche matuche koro gwenge gi elak sechegi tudri kod Collins Okaka kochakre sa 11 ne weche